odiochieng' ma oket tenge mar bero alwora kawuono, jotelo mopogore opogore owuok oko mar pidho yien e chenro misiro gi sirikal e bero sekta mar yien kata bero kor lwasi. Jaod bura mar Waraka TJ Kajwang notelo ne jopiny e kar chung' od bura mare e pidho yien e skund primar ma Lucky Sama. Chenrono manoyuorie kod jatend migawo mochung'ne alwora kaachiel gi jopiny. Kajwang owacho ni tok ka piny owacho mayo achudhe lo ma skund primary no, chenro mar pidho yien e okang' ma malo biro kelo lokruok maduong' e alworano kojiwo nyithindo kaachiel kod jonyuol mondo obed ka pidho yiende kinde ka kinde. We want to plant trees, we want to plant trees, we want to plant trees. We want to plant like 5 billion trees. We have selected this space because this is where our history is written. In this place, our histories are written in our hearts. If you check around, this was a quarry. All the material that you see here was excavated and used to build Kasarani Stadium, and it was left like a forgotten place. And you know that it is impossible to get land in Nairobi. So when we were able to get land, this is about 4.9 hectares, we decided to write our story